Rawere ma johigni 25 madhi nyime kod twech e kar twech ma Kandege e kaunti ya Migori dhi nyime kod yudo thieth bang' atamalo mag dende 55 wang' e kar twech e kinde ma familia mare manyo duoko kowuok kuom atend kar twech no e wi gima notimo wuodgi. Jafwambo marwa George Juma nigi ler koa e kaunti ma Migori. Malodwo ka otonde kod hinyruok e yor wang' maromo atamalo 55 mar del ma Lawrence Oguda rawera ma jahigni 25 ma osebedo kadhi nyime kod twech mare mar higni 6 e kar twech no mar Kandege kaunti ma Migori ne oyudo. Kata ben lipot yango ni rawerani ma sani yudo thieth osiptal maduong' ma Migori noyudo wang' marach e dende kinde maromo dweche 2 mokalo. Familia mare ne obedo kod ng'eyo mana jumbe 2 mokalo. Ok ang'eyo ni to nitiere gimoro mopondo koso odiye ni mondo kik owach gimoro kane nitiere koso kanye ma ok ang'eyo nikech kaluwore gi gima okwongo kona mokwongo niya ng'ano winjo dholuo tine ne gikawo ka ngima tijgi ne en tich rito mabuse ka dino ringi kata ni dino pondi dong dino manye dine gi manye ma gidhi nyaka dala kamoro amora dine gi manye koro tijgi ne en tij rito nyathi to an owuon nyathi namiyo gi ka ngima. Chich mane mi rawerani ma otwe Carolina Koth ne nitiere go kaka janyuol mane omiyo limo kar twechni e kinde bende ok en mag limbe ema ne omiyo yango ni wuode ne nitiere kod rem malich bang' atamalo maduong' mar dende ne owang'. Penjo ni to kane gini otimore dak nugochona to oduoka ni nitiere ga kaka iluwo chenro ng'ato ka en mfungwa to kohinyore nitiere kaka iluwo chenro nitiere polise man gi thuolo mar golo ripodno to koro ne pok gibedo thuolo mar chiwo ripodno kogik tarik 7 to godhiambo daktari ogochona okona ni nyathina otimore nade osetero osiptal Migori district oweye puro koro ng'ama nyalo shughulika ne kanyo otimore nade onge en osedok gi mabuse mane konyo nyathini. Akoth wacho ne oyudo penjo mathoth ka wuok kuom tend kar twechni kapok ne omiye thuolo mar chopo ir wuode mane nitiere e kar thieth moro mar dispensary machiegni kod jelani kama ne nitiere kod rem mathoth. Owacho ni nyaka sani pok oyudo ler malong'o ka otend kod hinyruok mawuodeni ne yude kar twech ka gombo mare en mondo koyudo adieri kendo piny owacho bende koro konye wuodeni oyud thieth malong'o. Koro anta kwayo mana kony jodalawa nyathina oyude kony nyathina ochangi en gima lit ka nyathini nitere jela ka ngima nyathi tere jela ka ngima to ka gik to nyathi dhi yudo ka nyathi onge makia gima dhi go dala kata dhi gi maiti kata dhi gi rang'ol kata dhi kode kowuotho akia. Bedo ni rawerani ma dende atamalo 55 wang' ne oketi ka yudo thieth e dispensary kuom kinde osekelo penj mathoth kaka ilero kod jalony e weche mag hospital ma Migori Dr. Michael Kibira. The burns are quite severe. They are full thickness burns actually. Ideally the burns, the degree of burns that he has have to be dealt with in a burns unit. So far in Kenya there is only a single burns unit in Kenyatta. Kibira wani bedo ni hinyruok mar wang' mane rawera ni oyudo ok ni otim ni thieth mapiyo piyo makare omedo kelo midhiero mathoth ne jatuone. The burns were not being covered, they were exposed to the environment, so that's how he probably got the infection. We are looking into, like, if he gets emergent intervention, he can actually pull through. Jolony chik mag hospital maduong' ma Migori wan rawerani dwaro thieth e yor lony mamalo mondo koro kuo kabile gitemo duto manyalore mondo koro yud chang. He is able to move in the bed but not so much because he actually came to us with pressure sores, so that means he's been lying down for quite a while. Currently, we were trying to see whether we can get some blood and do a dressing, at least for him to go. Even when he's going to the other facility, he will be comfortable enough with the travels. Tend kar twech mar Kandege olero rawerani ma osebiro kadhi nyime kod twech mare kendo nego teg twech mare higa mag 2017 ne oriko tedo nyuka ne jowetene mamoko ma otwe e kinde mane okier molware nyuka kendo ne okelo wang' mare. George Juma, Ramogi TV, Migori. Nan mor miwuoro e skund nyiri